Ere kaka tudruok ma kamano onego bed ni chane yo makare mar mondo mi ng'ato kodhi kumoro to chakore kata gate kacha kumirwakie kapok ichopo kata ir ng'ama ni dhi neno. Korido kiyudo ka gima wa recommend ga for organizations te otimne staff training. Staff gi kobedo trained, ng'ato nyalo ng'eyo kako mako simu, kako welcome customer simu. Tiyudo ka koro ka gitrain ji te from jomarito gate mano security magi chope reception, magi dhi kuonde moko. Koro king'iyo kaka koro hospital machiromo kachacha, ichako gi gate tiyudo security welcome, seche moko ni onge appointment, seche moko en godo, but ineno ka ng'ani obedo trained, ong'e ni ng'ani kobiro kama to magi e penjo mapenje. Nitie daktari mosethiedhi ka, idwaro daktari manyien kose nitiere ng'at ma ibiro neno. Koro iyudo ka training ni konyo. Ten gima koro consistently iyudo ka joma tiyo kanyo, jotich matiyo kanyo ng'eyo. Koro ng'ato ok wach ni an security ok anya konyo ng'ani, an makar kae monego bed natimo. Koro iyudo ka gi departments odhi oriwore together, gin gi that training. Makineno ka client obedo kata stranded kamoro.